otur ginyalo bedo marom nade to gini mano bedo matek. Jatend piny Kenya wuon to ne wacho ni nyaka giugo mbaka nikech ka chwanyruok moro nie kindgi to oganda bende nyalo kelo achaya moro e kind sirkal maduong' to gi doho bende. Be nitiere adieri e wachno ni onego gibed pinygi mondo gigo mbaka? Gima giwacho gima gibedo gigo mbaka onge. Nwandike e chikwa ma iluongo ni constitution maber niya. Ka ng'ato nigi tabu gi judge moro amora, to onego dhi odonji. Nwa loso office moro miluongo ni Judicial Service Commission. Koro ka ng'ato nigi tabu, kata ko bed jatend piny maduong' Ruto, ka en gi tabu gi judge moro amora, jang'ad bura moro amora, to dhi odonjo negi. Ok odhi oluong jatend doho mar judiciary, ok tim kamano. Koro bura no ok en bura mane onego gibedgo, nikech gima giwacho onge. Achiel kuom gima nowuok e wach mar bura no ne en pesa ma koro imedo doho mondo mi odhi okaw jong'ad bura moko kata judges moko. Mano to en gima ber koso nonego timre atima mok ji owuoyo kata? Ok tim kamano. Ing'eyo, joma ng'ado bura nyalo ga mana ng'ado bura ka gin gi thuolo mar ng'ado bura mwaluongo ni independence. To kobedo ni ok inyal bedo ing'eni kionge pesa, ng'ama onge pesa ok ng'ama nyalo bedo gi thuolo. Koro ka jong'ad bura kaka judiciary ni onge gi pesa, ok gin koro gin joma dhi mana kwecho, gidhi state house, gidhi kwecho. Koro momiyo ne wacho niya, mondo koro wawe sandruok mar sate jong'ad bura dhi kwecho, waket gimoro miluongo ni judiciary fund. Kendo wayiedh pesa mwaboketo, omenda mwaboketo mar judiciary higa ka higa. Ma kwaketo pesa no, to koro ok judiciary ok bedo kadhi kwecho. There'll be no need for them to the sate nigi kwecho. Koro gima nokwatimo, nokwaketo niya, judiciary fund ni pesa di monego dhiye. Kanye ma rem tiere. Ka koro sani gima ber onego waket niya, budget wa mar piny wawach kata ni percentage moro 6 nyaka dhine judiciary higa ka higa. Kwa timo kamano to koro kwecho ni bro rumo. Tingeni sani nikech ok wang'ega ni pesa mibo kete budget mar judiciary en pesa di. Ok ng'eni mano koro bochuno gi ni pile ka pile nyaka gidhi gibed gi kwecho. To executive kaka jatend executive kaka Ruto be koro ng'eyo ni jogi wanyalo duoko pesa ni piny, seche moko wanyalo tere mana. Koro wanyalo tugo mana ywayo gi mana gi umgi kamano ero, nikech wan mwa decide pesa mo wamiyogi. Kaito sani bing'eyo nenore ka gima executive Maruto telo neni be oloyo parliament kabisa. Koro parliament be timo mana gima odwaro. Koro magi tabu mawan. Ma ng'iso ni president aparo ni winjo. Awinji malera ahinya. Un kako kinde koro ageni bedo to ne gisebedo piny ma gigo mbaka. Uneno ka gima mbaka ni